Piny owacho ochako chenro mar nono buge mag gowi kaka yor neno ni onge chudo mar mibadhi ma ichiwo ne jobendho. Jagoro mongirore migawo mar arita kwe Dr. Raymond Omollo ne otelo ne migawo ne chwalo buge gope mage ne aput motelne kod manen Auditor General Edward Ouko, kama oyangore ni migawo mar arita kwe ni kod gope mapok ochul maromo bilion 12. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Kom kod mane en Auditor General machon Edward Ouko olero ni maromo bilion 8 mag pesago gin pesa mag buche momaki ne sirkal kod fwaye mogo sirkal kokalo apisi mar Attorney General. So cumulatively this comes to 12 billion 508 million 563 million 899 Kenya shillings. These cases, of course, have remained unsettled on the grounds of either inadequate budgetary provision or pending legal advisory from the Office of the Attorney General. When we started, the pending bills were 640 billion in our estimate. In the budget policy statement, you have seen a figure of 567. You recall that in the time of Kibaki, when such a committee was established, pending bills were 380 billion. But what was actually paid after verification was 10% of that. Omedo ni maromo milioni 986 en pesa mar lori mane jopiny owang' e kinde mag lweny mag tok yiero 2007-2008 kod jo-ohala ma Mombasa mane otero ywak e doho ka kwan olal mag mwandu mane okel to kotulo mag tok yiero 2007-2008. The contractor or the supply in question is Intraspeed Logistics Limited. And the legal claim is there is the original amount of 8 billion. This is with regards to, there was a post-election violence some times back where a number of businessmen from Uganda, while moving their goods between Uganda all the way to the port of Mombasa, lost the goods, and of course, as a result, it was a big damage, and then they took the government to court for compensation. Then there is a second legal claim by Anageri Limited. Here the amount in question is 986 million. The government was aggrieved by this decision, and we filed an appeal which is pending at the Court of Appeal. But presently there are negotiations. Magi timore kinde ma sirkal kokalo migawo mar omenda chako chenro madhi neno ni aput mar Ouko ogoyo kogno gope duto mapok ochul e gino madhi mulo bad migepe duto mag sirkal mamalo mago mag counties kanyakla kod apise mag sirkal mochung' kar kendgi. We had written to all the accounting officers to come and present to us the details of what they have as pending bills, and these are, we asked them to be very detailed, to give us the pending bills relating to goods and contractual matters, pending bills relating to goods and services, as well as projects, so to speak. Jagoro mongire migawo mar omenda Chris Kipto okoni ma en yor tieko mibadhi kod ketho chik mag nyiepo mag mwandu mag sirkal. Kipto bende olero ni okang'no dhi tieko muomruok kod tiyo kod pesa chadha e yono mok ni kare. Of particular concern that the accumulated pending bills have led to reduction of profitability of enterprises by negatively impacting on the value of payments due to them following time value of money, loss of money over time. They have faced problems of liquidity, and also this has made most of the farms to be bankrupt. Ekinde piny owacho chako chenro mar luoko buge mag jogope mapiro piny owacho, penjo maduong' en ni to bende midhiero ni endi ibiro tieki kod okang' manyangafu mokaw kod piny owacho. Walter Nyambaga, Ramogi TV.